Taarifa deko da chiel nyakoramga juang madwe marabirio ganario pario kodangweno jochieng mogik mar duweni en geno mara ni Rio Makare machiegni ahinya chenro ni mar migago wa ikoni mathoth osebedo katimore ware okinyi e gwenge ma pacho kaka achiel kod bombe duto wa ikore mar nyisi gi kuku margi mane chenro ni mar migago be thuolo mar go kod mbaka wantiere lai mar ote machuok kaka pilario adek auchiel nono kabini nyado wa live Facebook Ramogi TV KE embuya mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya embui mar YouTube. Wachao gi mago mwami opek. Yuaruok obedo apis don bura mar UDA kamano oyangore kaka jagoro maduong' Joe Halende oyudo hinyruok to kwan rekod jolup Cleophas Malala. Doho ng'ado ni governors kod jolup gi ok dhi yudo omenda mar aeri kaka jotije moko mag piny owacho e sirkal mamalo. Jodak ma Kitere Isuna West e County ma Migori yuago ndiegi magolo ringre e kar iko ringre Malichota. Machiegni nyakoramga juang e chendo ni mar migago nyinga Lydia Okeyo. Yuaroko wuoke apis don bura mar UDA hewi telo maduon bura no ka kwethareyo mag jotelo mano mar Cleophas Malala kod Joe Halende rakore. Halende no yudo hinyruok e yuarruok makamano ka obila no bedo gi kinde matek kendo kwe e kinde kwethariyogo mane dwa donjo e apis no. Nyaka sani obila pod ogotach kendo ridarita. Yuarruok wuok e laro telo ka Joe Halende no landore kaka jagoro maduong' owuon maduon bura no lemo mama kod Cleophas Malala. Jafomarwa Chris Owino ntiere ka log tich mar UDA nyakoramga juang kendo kuom thuolo machuok kende wabio tudre gi Chris Owino nyiswa kaka chal mar arita ntiere kanyo kotendre kod rakruok mosebedo e log tich maduon bura no mar UDA. Wadhi mbele jaleg kweth manok e od bura Junet Mohamed kawacho ni kato bedo ni moko kuom jokanyo mag duon bura mar ODM manyo wal gi piny owacho kaka joten migepe sirikand Kenya Kwanza ODM pod biro medo keto piny owacho tesre. Owacho ni tayo piny Kenya otamo kweth mar Kenya Kwanza kendo mae makoro chuno gi mondo megi kwa ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mondo omegi jomoko manyalo konye tayo piny Kenya. Owacho ni mana kaka sirikand Kenya Kwanza neno mudho kaka sirikand Mwai Kibaki bende neno mudho gino manomiyo gi mosore gi Raila Amolo Odinga. Ne giwe nyasi mar iko moro mabende no yuore gi moko kuom jokanyo mag Azimio. Unajua juzi niliona Biden akiongea akisema ya kwamba ile kitu itamtoa kwa hii maneno ni Mungu akikubali tu. Sisi pia tuko namna hiyo na Raila. Ni Mungu tu anaweza toa yeye, sio sisi. Sisi hatuna nguvu ya kutoa yeye. Yeye ndio baba yetu, yeye ndio kiongozi yetu. Lakini sisi ile kitu ambaye tulikuwa tunapigana naye ni ubaguzi. Hata sasa ile serikali imetengenezwa, watu wanasema hawa ni watu wa Azimio, hawezi kuwa kwa serikali. Hawa ni watu wa sijui kabila fulani, hawezi ingia kwa ofisi. Sisi hii ni ushuru yetu. Kila mtu hapa Kenya analipa ushuru na kila mtu wako na haki ya kufanya kwa serikali. Huwezi kuuliza landlord ni nani na tenant ni nani. Kila mtu anashika nazima moto. Si ni kweli hiyo? So baba ameshikana na Raila, baba ameshikana na Ruto na viongozi wengine kuzima hii moto. Lakini nasema tukiingia huko ndani tusisahau ile sababu ambayo ilileta hii moto hapa. Sasa hii ni broad base, inalete wa Kenya wote pamoja. Juzi upande wote walichagua watu, mimi ningekuomba hivi. Sababu wewe ndio mtu yetu ya hapo karibu. Mukitengeneza tena watu wengine, Mheshimiwa Junet, wewe kumbuka Samburu.
Chenro mag duoko e miech gi nyithindo mosebedo kao jotie kuonde rito nyithindo mojuang koro nyalo chakore bang' tieko kenge mokwongo mag temo chenrono e counties moko 13 ma Thurka. Jakom mar duol mochung'ne weche nyithindo Sofia Abdi Nur oyawo chenrono e kaunti ma Embu kiny ma kawuono kendo jiwo jokanyo koting'o weg kuonde rito nyithindo mondo mi osir gi lwedo. Olero ni okang' ma duoko nyithindo go e mier nochaki bang' nonro mararieya kendo yango ni nyithindo dongo kod chia ka gini e familia magi. Jalbuche doho ma Embu Lucy Njuguna olero ni bad migawo mar doho siro chenro makamano. This is something that the work we have continued to do of supporting technically and providing finances and technical support. We'll continue to do that. At the county level, we will ensure care reform in Embu continues to be implemented so that our children can be able to safely return back to their families. We have been taking children's matters very seriously, and especially the adoption matters. And it is important for everybody to understand that you don't have to have a lawyer for you to bring up an adoption, for you to file an adoption cause. These are matters where we do not apply procedure technicalities. Okay? If you just file if you just file the application, we'll guide you on how to go so that it takes the shortest time possible. We have a document, we have a vision, we have a mission, and we have a approach of integrating the children who are in institution to the families and to the communities. And we want to use those strategies so that we get it right for us to reintegrate the children to the society and to the community and to the families, so that it is in the best interest of the child. And we want to do it in the right way so that we do not create another monster that will give a problem to the child. Jodak e gweng' mar Kitere location mar Ragane sub-county Masuna West yuago medruok ma kwan mag hundiegi makoro onore kendo chamo ringre dhano ma owiki e kariko ringre malichota kachiel kod kuonde mamoko. Giwacho ni rem mar piny owacho e keto kenge makare mar iko e kar iko no achiel ose mayo gi kwe. Mae en kar iko kata kaburini malichota e sub-county Masuna West e kaunti ma Migori. En kanyono ma osetigo e kano ringre mag oganda mathoth mamoko kuomgi anyuola gi ok oyangi. Osebedo kar resruok ne oganda mathoth maonge kod nyalo matero ringre joheragi nyaka pacho. Ringre mag oganda mathoth mabende osebudhe kuonde kano ringre nikech anyuolagi ok oyangi. Bende piny owacho osebedo ka koro iko e kaburini malichota. The burials which had been done there were done 4 months ago when we were disposing unclaimed bodies from the hospital. We did. But you know, these people who are now coming at night to bury their dead ones, they don't seek opinion, they don't seek permission from us. Already we have developed Environmental Public Health Act which is going to address that. Kata bed ni kaburini malichoto osekelo resruok ne oganda mathoth, jogo maike kaburini ni onge kod kwe nikech otoche masani koloko ringre dhano gago. Jodak alwora ni bende koro onge kod kwe nikech otochegi machamo ringre dhano bende koro geto jambgi. Wanaozika maiti katika hii cemetery hawajafuata sheria nzuri, kwa sababu maiti wakati mwingine inatupwa tu ama wanachimba makaburi ambayo hajakuwa na kina kizuri sana. Burials are not being done during the day. That's why the graves are very shallow. So if we engage, we are going to engage the people around that place so that they can also help us, because we can only succeed when we move with these people as a team. Maya simojidago makitere moda kalora makaburini koro daka onge kod kwe kabere kata jambgi bende koro toche koro chamo. Ondiegi tinugo ka gwengwa ka masari ognusa achiel ondige yuwa kendo gibiro nyaka mier. Gichamo rombe, gichamo diek kendo gibuogo ji. Tayari wanaanza kutembea mpaka kwa miji. Hatujakuwa na amani siku 3 ambazo zimepita. Hata wameanza kukula umbwa zetu, na tunahofia ya kwamba hata watoto wetu wanaweza hata kukulwa na hao afisi, kwa sababu wamezoea kukula
watu kule makaburini. Higni machien mokalo jogo modak alworani bende ne oseyuak ni kata mana guogi magipidho bende ne osebedo kalimo kaburini kendo ting'o fuondi mag dhano magidhigo nyaka pacho. Jodak makitere ywak ni onge yo makare piny owacho oseketo mane chendogo mag ik otim makare e kaburini ni. Iko mare okosebet maber mane gira chiel mwaneno ka chandowa nikech cemetery chutho odwani mondo timne wall fence maber to bedo gi chenro maber mar iko. Mokwongo iko maka iko ji mathany. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migosi Julius Awuor Nyerere wacho ni adieri ne kaburini ni ok oseber ka itayo yono makare. Kata kamano wane koro ginte kod chenro makare malose e yono mowinjore. Jomoko biro gotieno ka jokuoge to gikawo kunyo bugni moko ma thech to gikawo bodies to gidrop kuondego. Koro ka gigodiochieng' kata gotieno to ndiegi biro to ywa bodies go. Gima gitimo no rach, sani wang'iyo gi winge te, wabiro timo ni kanyo chiel maber, kata wabiro keto jowa, kata sani nitie jowa mawuotho maluorore kanyo, to wadhi temo manyalore mondo wane ni gino wachunge. Nyerere wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori keto omenda tenge ma idhi tige keto chiel e alwora mar kaburini kendo keto arita e yo mowinjore. Waseyudo wachni kendo wabiro chielo kanyo kata waketo gate achiel ma ng'at madonjo kanyo to wang'eyo. Sani nikech ok chiele ng'ato nyalo donjo gi kona moro amora. Tanyisogi ni wasewuoyo kaka department kendo gima nuneno no ok binene kendo. Nyaka sani kaburini Malichota en pap mang'eyo kumochakre go nyaka gikone ok yot. Ka bende koro oganda chich ne nitie jogo bende koro iko joheragi ka piny owacho tok ong'eyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e gwenge ma maili 4 e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu obago ng'anyo ka kwedo chal marach mar apaya mawuok flyover kadhi Kiplombe magiwacho ni osebedo karocho chenro mag wuoth anyate kinde ma koth medo chwe gwengego. Jodak mane ng'anyogo nowacho pidho rabolo kod oduma e chuny apayano kaka yor nyiso ich wang' margi. Giwacho ni gisebedo ka gichwalo kwayo margi togore mane Luanda e kinde ma MCAs magiwacho ni apayano onge lai margi mar tich. Hakuna kitu ya kuchimba huko. Kweli barabara ni mbaya. Mimi ni mfanya biashara wa hapa. Sasa watoto wenye wanakuja kununua sigara imemwagika yote. Na kisiagi iko karibu hapa. Hii si barabara yenye nini. Mwenye alikuja kuweka hii mara aliweka mchanga. Na mchanga ile kabisa ya kupanda ndio tumepanda leo ndizi. Na hii ndizi itakaa hapa mpaka itoe ndizi. Kama hii barabara haitatengenezwa hatutatoa hii ndizi kwa sababu hii barabara ni shamba, si barabara. Pia very soon itakuwa city. Itakuwaje city na hapa ni matope. Kwa hivyo tunataka barabara kwanza itengenezwe na mimi naongea siongei kama mimi ni Gen Z. Sisi hatuna maneno ya Gen Z hapa. Sisi kama tunatengenezewa barabara wanakuja wanachimba barabara hadi hauli wanaweka mchanga state of Maram. Ikiwa ni wakati sisi tunajaribu kuendesha magari yetu shocks zimeisha, hata wenye magari sio pikipiki peke yao hawatembelei katika hii barabara. Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya county, ni ya Kera ama ni nani? Sababu tunaambiwa ni MP. Wewe Broso uko wapi? Wewe Broso uko wapi kweli? Tulikupigia kura 2022 sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni nini? Na hapa ni nyumbani. Hapa ni area yako kweli. Utatusaidia aje? Si kama wana bodaboda. Tunateseka kutosha bwana. Familia jomano kale sana opogore lweto bila kinde mag ng'anyo ondiko dhogi kod duol mang'eyo timbe obila kata IPOA matok jatend piny Kenya William Ruto dwaro mondo megindik dhogi mondo miyo konygi e kawo ndamo mar chik ne obila mitudo kod timbe makamago. IPOA no segolo ywak ni joneno ok wuog oko mar ndiko dhogi gino makoro giwacho ni rocho chenro makamano. We know there is the issue of witnesses, so we are in touch with the families. We have managed to talk to them. They are ready, willing to record statements. We have also obtained other witnesses who are willing to record statements. This is why we have come
presented them to IPOA so that they can record statements, and then IPOA can process and take that process forward. As we know right now, whatever they are going through and whatever they have gone through is not warranted. It should not have happened. Even going through, the whole process of a peaceful protest. And so, as just has been described, I don't want to overhaul this or just to go lengthy into this, but we're just here to collaborate with IPOA and to make sure that whatever needs to be done is done, and at the end of the day that the families and whoever has been left behind by the deceased will have peace of mind. Cases in courts are sustained on the basis of sound evidence, and that's why we have the evidentiary threshold that is very high. Especially the evidentiary threshold on criminal matters is beyond reasonable doubt. So you make a mistake and that matter will be thrown out. And therefore witnesses are a critical aspect of ensuring we have sound evidence that can be sustained in court if we get to the level of prosecution. And therefore, thank you, Voco Africa, for mobilizing witnesses so that we are able to advance investigations so that justice can be served to the families of those Kenyans, garant Kenyans that died in the cause that they believed in. Kwa mgaji wangu niteto wakumadhi mbele hekinda familia magomano kale sanda upogoropo ngore kedodo hinyruok kidego magnganyo kabende mano kagiti machiel kachiel gi IPOA winje to wakumadhi mbele. I can see Jackson Charo directly behind me. Erickson Charo. So that these families can, even though they've lost their loved ones, can ultimately experience justice for their departed sons and daughters. Thank you very much. Daika na par koda uchiel bang sabiro marodio chendo en migago hero kamano kuomedo kete mana Karamogi TV kapoka kao yomo kuongo hasingo ni nyang no akamu kuom otogo kodi mbaka onje nito pachi enango kotenre kod wechegi manyien mwaiko ni chendo ni mar migago. Sara Singa kantie wang neno wacho ni NTA West Kanyamkago wacho neno migago mos kendo mora hinya gi chendo. Kelly Kosumba kawuok Kindu Bay Kamanga wacho kanyo no yie kod weche majuneto wacho ni sirikal en mar jitek kendo jite chulo osuru kaeto wacho ni koro jo ODM odhi mana mbele gi keto piny wacho tesre. Eno kanyo ote mano mo ori Kevin Onyango kantiere Sakwa Siruti wacho ni mora ahinya gi chendo dok mana ahinya Kevin Onyango. Raro wuod Nyasia ya Jama Binju wacho kanyo ni Asembo weche gi chope makare. Monica Kumu kantie Dubai wacho ni mora ahinya gi weche gi manyien wacho ni sani Uganda jo Kenya winjo ngeni oken sa mag siasa en sa mar tione Uganda jo Kenya kaito wacho ni gik mapotimore UDA medo mana kelo gwandruok to okunjore gi dhi mbele sani. Wacho ni siasa olo Uganda jo Kenya kendo wacho kanyo ni kiny giket tekre gi go hetich mondo gitine Uganda jo Kenya. Entie kodonya giko mano Monica Kumu kantie Dubai. Jono Dongo kantie Kisumu Nyara kachiel gi Lily Charles kantie Rongai hero kamano kuom keto Karamogi TV wayo matin man migago kikidhi mabosha. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu imboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860 *417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it.
Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thapki, Kundali Bhagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chenro en migago wadhi mbele gi miweche manyien. Ywaruok owuok e apis duond bura mar UDA wi telo mar duond burano ka kweth ariyo mag jotelo mano mar Cleophas Malala kod Joe Kalende rakore. Kalende noyudo hinyruok e ywaruok ma kamano ka obila nobedo gi kinde matek kelo kwe kind kweth ariyogo mane dwa donjo e apisno. Nyaka sani obila pod ogoyo tach kendo rido arita ywaruok owuok e laro telo ka Joe Kalende nolandore owuon kaka jagoro maduong' mar duond burano lemo masani omak gi Cleophas Malala. Na nyisi ni jafwambo marwa Chris Owino ntiere log ticha mar UDA watu dachiel kode achiel kachiel. Chris, irio makare en geno mara kaito bende nyiswa ni to weche go dhinade kotenre gi gwandruok mosebede log tich mar UDA nyaka sani ang'o gini madang' nyiswa Chris mabende senano nyaka ni chop kanyo? Erokamano Lydia, seche maloso kodi ni nitiere weche mag kwe chenro mag kwe e alwora mar log tich maduong' mar duond bura mar UDA mayudore e wang' apaya ma Ngong Road, kama thuolo machuok mokalo kata seche 2 mokalo ne nitiere gwandruok kaachiel kod ywaruok e kind johera mag jagoro mongirore mar jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala mane owuok karom gi mar kwedo lendo mane ogolo odiochieng' manyoro kod jalno ma idendo ni Joe Kalende mane ogolo lendo kawacho ni en e jagoro maduong' manyien ma duond bura mar UDA kendo kawo kar Cleophas Malala. Ma en gima ne okelo gwandruok kendo okelo penjo mathoth e wi tend duond bura mar UDA ma en duond bura manie loch. Kata kamano obila ne obiro karom gi seche mag okinyi kendo gayo rowere ma kamago kuom donjo e log tich maduong' mar duond bura mar UDA mar kelo chochni moro amora. Kane watwa kod moko kuom rowerego ne giwacho ni gimomiyo ne gibiro e log tich maduong' mar duond bura mar UDA ne en mar kwedo lendo mane ogol kod Joe Kalende ni ene jagoro maduong' mar duond bura mar UDA mopogore kod Cleophas Malala. Kage wacho ni duond bura mar UDA en duond bura mong'eyo weche mag demokrasia kendo luwo pend chik kendo kod chik mare mayango ni poni idwa golo jatelo moro amora e duond bura mar UDA nitiere chike kaachiel kod chenro ma onego lo e golo jatelo moro e telo poni jopiny kata jokanyo mag duond bura mar UDA ok mor kode, ma ok en okang' manyonere odiochieng' manyoro kama ng'ato wuok kamoro amora moparo to biro olano ni en jagoro maduong' mar duond bura mar UDA. Ne owacho ni mano ne nyiso achaya ne ten duond bura mar UDA kaachiel kod Cleophas Malala. Mane momiyo ne gibiro kae mar chwalo ng'ur margi kendo nyiso ich wang' ni duond bura mar UDA onego luw chik e kinde ma gidwa
tayo chenro magi. Bang'e ne waneno jal miluongo ni Joe Halende ne owuok koma twak kod jofwamb weche e rangach mar log tich mar UDA kama ne obiro kod bandage e wiye kaachiel kod remo manyiso ni ne oyudo hinyruok. Ler mwaseyudo en ni nitiere rakruok e kind Joe Halende mane olano ni en jagoro maduong' mar duond bura ma UDA odiochieng' manyoro kod moko kuom rowere mane ochwade adhong' kendo oweye kod hinyruok e wiye kaachiel kod dende kendo nyaka sani nyaka sie mane igolo kitere osuptal ne pod en kod bandage e wiye kaachiel kod remo e wiye kaachiel kod dende. Kata kamano jakom duond bura mar UDA mabende ambassador men governor ma Embu Cecil Mbarire ne otwak kod jofwamb weche thuolo machuok mokalo ka okwedo kendo oseyo mokalo rowere mane ogoyo Joe Halende ka owacho ni duond bura mar UDA ok sir chenro kamago mar goyo ji kata kelo gwenyruok e log tich maduong' mar duond bura. Hagi wacho ni ging'eyo nitiere ywarruok kaachiel kod gwandruok matin e duond bura mar UDA. Kata kamano mano ok yo maber mar tieko ywarruok ma e duond bura mar UDA ka owacho ni kochopo chieng' tich abich juma ma wantiere ni kuku maduong' mar duond bura mar UDA biro go kom piny mar ng'iyo midhiero ma ochiemo kata midhiero mokwako duond bura mar UDA kinde ni kaachiel kod golo yo kendo siemo ne jokanyo mag duond bura mar UDA yo magidhi luwo kochakore e jumani. Kata kamano ne okwedo mokalo lendo mane ogol kod Joe Halende ni ene jagoro maduong' mar duond bura mar UDA ka owacho ni duond bura mar UDA ni kod chike mage kendo chike mage oketo okenge mopie mar timo lokruok e telo ka owacho ni ng'ato ok nyal wuok kama owuokie to biro to laro ni en jagoro maduong' mar UDA ma ok oluwo chenro makamago ka owacho ni jagoro margi pod en Cleophas Malala kendo ng'ato kan kod ng'uro moramoro onego bed ni luwo chike kaachiel kod chenro moket kod duond bura mar chwalo ng'ur mare. Omiyo Cecil Mbarire okwedo weche mag Joe Halende bedo jagoro maduong' mar duond bura mar UDA ka bende okwedo weche moko mane osebedo ka fuong'ore ni gwandruok manenore odiochieng' ma kawuono e duond bura mar UDA en kaluwore kod chenro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma jomoko wacho ni chenro mar golo Malala e apisi en chenro mar kelo jagoro maduong' manyien mar duond bura mar UDA ma ok oyie kod Rigathi Gachagua mar mondo chenro makamano ochop e od bura mar thiche oko. Mbarire kata kod jofwamb weche owacho ni mago gin weche mafuong'ore maonge adiera margi kendo osingo mar chiwo twak moyedhe chieng' tich abich e kinde ma kuku maduong' mar duond bura mar UDA diromo kendo siemo lai kaachiel kod yo ma duond bura mar UDA dhi kawo kadhi nyime. Mago e gimotimore kakae kendo sani chenro mag kwe oseduogo chenro dhi mbele kakae log tich mar UDA. Rowere mane timo ng'anyo bende oseayo. Cleophas Malala bende osewuok kakae ka jokanyo modong' bende osingo kendo osiro weche mane ogol kod Mbarire ni onge lokruok moro amora e duond bura mar UDA nyaka chieng' tich abich kama kuku maduong' mar duond bura no biro golo report kaachiel kod chung' margi ayanga ewi tend duond bura mar UDA. Erokamano nya Chris Owino nyakon mago jomo no kanyen Chris Owino jafo maro ka bende onono matutu kotendre kod gwandruok mano obede log tich mar UDA kako wacho ne igeta losi aput moro bedo giromo mar loso wechego osebedo ka kelo fuere e log tich mar UDA. Wadhi mbele derepe maro mapar ondhi kod obila bang'a pedha mano tim kod duol mochune arita mar apaya NTSA kaunti ya Mombasa. Apedha no tim marango nyamburko ma ok owinjore ni bedi apaya kod derepe ma ok luw chike mag apaya. Apedha no dhi mbele Mariakani e apaya Mombasa kadhi Nairobi ka jatelo maduong' e duol bura mar NTSA bade manam chumbi John Batori oyango ni derepe ma onge lony osemedo masiche mag apaya kendo moko kuom derepe bende riembo ma onge gi oboke. Ji maromo 2,517 osewito ngimagi masiche mag apaya nyaka chop tarik 15 dwe ni.
these are things that we can prevent if we have to follow the rules of our traffic rules on the road, including avoiding speeding, not carrying excess passengers, overtaking properly, avoid drink driving and drug driving, because there are also those who are using drugs while driving, and also, among other, maintaining of our vehicles to ensure that all the vehicles that are on the road, trucks, PSV, are well maintained, the tires are okay, the brake systems are good, so that we ensure that we save lives. Among the majority of lives lost are the pedestrians, which are still leading, followed by the motorcycles. And these are things that we have arranged a lot of intervention to try and improve, reduce these numbers as we go forward. Kawuono en odiochieng' dhial apisa marito le mag bunge. Apisa mawuok e kaunti ma Laikipia kod Samburu obago nyasi ka giyango kenge mosego e duoko piny lweny mosebede kind le kod dhano e gwengego. Kagilose nyasi manobai kod Kenya WS e boma ma Nanyuki, gikoni kata obedo ni pod giyudo pek e tawo tijegi, gin gi mor kaluwore kod medruok e kwan mar liech kod muga e kuonde rito le mag bunge Thurka. Jatend KWS e kaunti ma Laikipia, Rose Malenya, okoni nyasi no en mar jiwo tudruok e kind apisa marito le mag bunge mondo mi gisumre rieko e jiwo tich makare. Gikoni tiyo kod lony manyasani osekonyogi e tawo chenro maggi. So niko na inja ya risasi, hata ndio maana hata siongei vizuri. Nilikuwa nimepigwa nikifuata ngamia. So asasenda ni kuna sende hizo tumepitia na ziko mingi na vendors wako na stress. Ndio sasa venye tunakaa kule tuko kwa msitu. Unakaa kwa msitu unafanya kazi mpaka jioni, hata usiku na bado unafanya kazi. So sasa venye tumekuja kupatana na wenzetu tunafurahia sana. Hii kazi ya conservation ilikuwa at least ilikuwa nyuma kidogo kuliko saa hii, kwa sababu mashirikiano yetu na KWS imekuwa kitu mzuri sana, kwa sababu sisi tukipata anything, any conflict ama anything, tunaita KWS, wanafika immediately. Mambo ya technology imekuja kusaidia wanyama kama ranger, ushirikiano wetu na KWS. Sasa kwa mimi maoni yangu, enyewe wanyama siku hizi kuna wachungaji wengi. Tumeifanya hii siku ya leo ili kuleta hapa mahali tuko sasa, tuko na askari 250 ambao tumewaleta pamoja kutoka haya maeneo yote. Tukuje tukule pamoja, tuzungumze. Mumeona tumekuwa na counselors hapa wa kuongea, kwa sababu askari pia wana milimbuko ya mawazo. Jogo matiete St. Bas ma Mwembe Tayari Mombasa kuni chenro magohala kachiel kod kwan jogo mang'ado gach kawuono nomedre kipimo kod ndalo mag tich ariyo mag jumbe mosekalo. Magi koni en nikech ng'anyo ne ok otimore Mombasa kaka osebedo katimore kinde ka kinde chieng' tich ariyo. To kendo ni mar skunde sani ogik loro miyo jonyuol manyo thuolo mag wuoth na nyithindgi machano dok mier. Jojako nigi ler koa Mombasa. St. Bas ma Mwembe Tayari Mombasa. Kae ne wayudo ka chenro mag wuoth dhi nyime, kendo weg dukni ne oyawo helni kopogore kaka osebedo chieng' tich ariyo jumbe mosekalo, nyaka ne chenro mag ng'anyo makwedo piny owacho chakre e pachoka. Jogo matiyo e gache mating'o jowuoth koni kwan jogo mamanyo gache bende omedore, to chutho ni mar jopuonjre manie sikunde bende koro chano loro kendo dok e miechgi e rusa mar dwe mar 8. Chenro osechakre, jonyuol osechako ikre mar ng'ado na nyithindgi tiket ka giduogo e rusa mar dwe mar 8. Aneno ka chakre 31 nyaka tarik 3 gisechako book nere nyithindo loro wik manyien. Koro waneno kwa booking marwa kaka wanjo madhi Mombasa, Nairobi, Busia. Booking waneno kwa ji osechako respond. Wan gi ji makoro book, jomoko book advance, jomoko book immediately kaka jok madhi Nairobi. Geche koro wan go maber kabisa.
To kata bedo ni jomoko ne pod obet akicha kaluwore gi luoro ne ng'anyo ne kidek bedo, chenro mag wuoth kod ohala ne odhi makare kipimo kod jumbe mosekalo. Kata kamano, gache mag obila to ne one ka pod fuyore e chuny boma, kata obedo ni onge ng'anyo moro amora mane otimore Mombasa. Kata kawuono gokinyi ka nwachiewo, nwaneno ka polise wuotho kuondegi. Pengine mokelo luoro momiyo ji movement ok ber ahinya ka bedoga. Pile Mwembe Tayari en kuma odich sana. Lakini chakre ng'anyo chakre, chieng' tich ariyo gi tich ang'wen, ji bedoga matin e town, ji ok bedga mang'eny. Giluoro wach ng'anyo. Pogruok nitie maduong' kabisa nikech tich ariyo gi tich ang'wen ne ndalo ma maandamano. To koro sani waonge maandamano. Nikech koro kwe wan godo. Ng'eni ka maandamano nitie, ji oluor mondo mi odhi e wuoth. To sani koro waneno ka piny ber, piny yom, kata wan jok mabiro booking. Ging'eni koro nitie kwe. Ng'eni ka nitie kwe, wuoth ber. Giywak ni gache okolo midendo ni SGR bende osebedo kamayo gi ohala, omiyo geno margi thoroga mana bedo e kinde mag jowuoth mathoth, magin seche ma iloro kata yawo sikunde kaachiel kod kinde mag nyasi ma bende gimede nengo wuoth. Wach manyalo wacho mar jo SGR oketho wuoth ahinya e Mwembe Tayari kae. Nikech kake wan jowuoth yudo ni joma ng'eny sani wan wadhi SGR to jok mang'ado gari te nikech kaluwore kod saa. Koro mano kelo ng'ukni maduong'. To mondo mi wa compensate ndalo moko ma koro ok wating'e, ng'e ndalo normal iyudo ni 1800 paka Kisumu. To kwa mede koka wa compensate for the loss. Iyudo ni seche moko bas dhi ndalo ma onge ni ndalo ma oro. Bas dhi ma onge ji. To ndalo ma koro onge oro. Ema koro wa compensate wachule ofise. Bas jok manigi loan gichule. Ikruok mag jopuonjre loro skul dhi nyime te send bas ma Mwembe Tayari kaendi kuma jogo matie te send ni koni kwan jogo mang'ado geche sani osechako medore ka giikore ne loro skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kaka achiel kuom yore mag kelo ler e alwora e piny ka, jopuonj kod jopuonjre mamoko kuom skunde sekondar e ward ma Chesikaki e kar chung' od bura ma Mount Elgon e kaunti ya Bungoma obago nyasi mar pith yiende skunde. Yiende maromo 2,000 nopidh ka jopiny ojiwo mondo mi opidh yiende e kedo kod lokruok chak kor lwasi. Jopuonj okale jakom Beatrice Kimachas oyango ni lokruok timbe jopiny ema osekelo ng'eto mag yiende ma ok oluwo ratiro. Ka jopuonjre kod riwruoge mane tawo nyasi no osingo mar kedo ne ler mar alwora kod pith mag yiende. Nyasi no notayo skul sekondar mar Kim Girls Kapkota, mano Matoroso e skul sekondar mar Mulatiwa kod kar thieth ma Chesikaki. Sawa. These trees will help to reduce the effects of soil erosion in this school. These trees will help also to reduce the effects of climate change. It will also help the trees bringing the aesthetic value, the beauty of these places. It will help a lot. Our president came up with this noble idea of planting trees so that we fight global warming. Tumeona hapo awali maporomoko sehemu mbalimbali, tumeona pia mafuriko, tumeona maporomoko ya mawe na milima kwa sababu mazingira yameharibiwa. So lazima tutunze mazingira ili mazingira yatatutunza kesho. Naambia kwamba dawa zote ulimwenguni zinatengenezwa kutoka na miti. Dawa zote. Na kwa hivyo wewe usikatae kunywa dawa kienyeji, unataka Panadol na Panadol ni miti. Kama namna gani? Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri, na pia ningependa kuhimiza ya kwamba tuwajibike. Nyakora mugaji wange chenro mar ng'egwenge wa jumani wadwa ng'eyo nonro mar gweng' ma Urudi. Oyudre nyaka e county, oyudre county ma Kisumu. Siganda chal nade oyudre kod jafom marwa Millicent Adhiambo mantiere kod ler mar gweng' ma Urudi. Nyakora mogi machiegni e telo machielo e chendoni mar ng'egwengewa. Ka jumani pod kalapapla mar ng'egwenge onyorre mana e kaunti ma Kisumu kuma wuok e sub county ma Kisumu West. Ofuyo ma odhi Opiyo e gweng' miluongo ni Urudi mayudore e sub county ma Nyakach. Sama winjo nying kamoro ma iluongo ni Urudi, ang'o mabiro e pachi? Mokwongo,
wachoko kod paro mopogore mag jogweng' ewi kaka gin gi lieko gima didemi chak gweng'ni ni urudi. An katedo kata ayudo kae nochak ni urudi. To ka penjo joma dongo to nyisa ni ne en kama ji dhiga to duoge. Koro omiyo niluonge ni urudi. Kati wuogi to ibiro duogo. Anyuola ma kani kamoro ma gidhi koni urudi. En kama Kiswahili wacho urudi. Manyiso ni kidhi tiduogo. Kidhi tiduogo en kama ji duoge, ji ok lal. E chon chande nene ka lweny nitie kor e gweng'. Ne ji kose wuotho e wach mar lweny gi to gidok urudi. Ma miyo nochak urudi ni urudi. Mano urudi gi Kiswahili. Mane hake kuro gidok urudi. Mano ne mwaka mare 1933. Mano dalo koloni. Nyakoromogi bang' winjo paro ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying mar urudi. We koro wawinja nena kuma dier kod kuku mar wach nitiere kotenore kod nonro madinemi chak gweng'ni ni urudi. Wawuoyo gi jodongo machon to iwacho ni lang'o ne ni malo kucho to ne gisiko gi atak. Koro ka giriembo ji nodak malo kuro giriembo ji kadhi kon. Ma jowa moko be nodhi sango. Thoth ji nodhi sango. Koro ka gigik ka to giwacho ni koro wadogi turudi. Ka gigik turudi koro gigomo gitimo ang'o? Gidok. Koro mane ji owinjo, koro ji oloko ni ka koro iluongo ni kanye urudi. From the word mane lang'o siko wach ka giriembo ji to giwacho ni turudi. Koro we wawinja nena ni gweng' ma urudi ong'ere kod wach kata timbe mage. Dong' mar urudi ni endi ong'ere weche mag ang'o mag sport. To gi weche mag kanisa, wach Nyasaye. Ere ma urudi ka endi nindi, nitie kanisa chiegni 4 moluore. Nitie AIC, nitie VOS, nitie SDA, nitie CCA ma johera. Koro wach Nyasaye to oseng'ere gweng' ni endi. Ma kata ka nyithindo obaro to gibaro abara wach Nyasaye to giyudo ndi. Gweng' ni ong'ere gi weche mag pur, molo ni pur madhi e nam mwalo kacha. To gi sianyni ka bende pure cham moloyo ni bando. Ka higa koth chwe maber tiyudo bando maber ahinya mang'eny. Koro mano en achiel kuom gik ma o produce. Obed sipode mag sikunde, obed tuga moro manyalo bedo mag piny, koro hinyo bedo urudi kanyo. Koro dawachno bedo kaka senta moriwo dhout Nyakach. Maka wach moro nitie tia to ibiro urudi kanyo ma ji lose wechego. Koro chalo kaka senta mar jo Nyakach wach kamano. Wang'ere ni wapuro mchele kod bando. To bende nyaka ne urudi chakre kowuok kuom dho swayo ni turudi osenyuolo dongruoge mage e alwora ni. Welding ma yande onge an wadhi mna Katito, sani jo welding nitie kanyo, photocopy nitie kanyo, pesa wagolo kanyo. Hall nitie kanyo mondikni Town Plaza, wanyalo time conference. Nyamreche ma kae ni rado kanyo, CHPs matindo biro nene, kanyo girade. Nitie CBO kanyo bende matindo nitie kanyo, mine romo. Rech kidwaro fresh, mine go sango kelo kanyo. Alot mo asondo biro nwa kanyo. Nam kaendi mwalo kaendi chwa pure, mine pura lot. Wan gi skul, kaka ka uneno skul kanyatin. Ikabodho, kidok kocha wan gi urudi both secondary gi primary. Wan gi sitima. Yo, nyaneno lo moa urudi mane ridore cha. Although ni maintenance mare ma is not very good. So en dongruok mantie. Pige wan go kaka kidhi kocha. Tie pi ma group mono kunyo kanyo. Nyithindo masomo kanyo inyo kadho maber. Piny tek, nweng'o tek, yuto tin. Kaeto gi kijana masani wan go ni. Ok oyienwa mondo wadongre urudi ka. Urudi wan e ture sa gi wadgi. Osiko kiture, nyithindo mayo ji. Koro bende kaka itim tami nikech samoro nyathini ni e iye kanyo ok dagi ng'i. Sama nabiro kaka tedo kato ne lam onge, ne yo ndara lowe mane nitie. Koro gi sani to wayudo lokruok nikech ndara nitie. Ogonwa lam moa Katito nyaka Homa Bay en lam. Ohala to timore matindo go. To ok ochorre madang' awachi no yaore obedo malach.
ok obed malach nikech achiel ariyo ma nyithindo timogo. To bende nitie rem ma jogweng' ma Urudi ni godo nyaka ne ochakre kata obedo ni gikwano dongruok achiel ariyo adek. Nyo okwal ng'ato nyoro, kinyo chako kwal kamachielo, ochako kutur kamachielo. Koro en ywake mantie Urudi wa no, ok wadhi maber e Urudi gohala. Ok onyal dongore nikech nyithindo ma chapo wa e Urudi kage. Koro ka sirikal nyalo konyowa mondo ng'enwa nyithindogi, mondo konywa, to Urudi yudo mana dongruok. Wadwaro mondo wa revive pidho pamba. Pamba ne en cash crop mane timo very well karwa ka. Nitie World Bank project ma chakore ka midwa revive go cotton. Gin gi 5 food chains midwa notim e agriculture. Pamba, pidho nyanya, pidho dhok, livestock, to gi pidho michele. Koro mano gima wadwa ni that project wadwa no bi mondo wachak wapidho ang'o? Michele. Through irrigation. Yo ma Urudi kadhi Kanyalwal ni en yo ma very vital. Kich en mo products mani gik mopidhe nam kucho mondo gichop oko ka yorno. Koro wadwaro ni yorno mondo losi. Gik monindo kaka mattresses dhi, gik ot kiweya weya ma ok ngenga morito to ok iyudi. Koro mano e gima chandowa kabisa, makaber to nonego nyumba 10 oket motegno mondo mi kata ka wadhi budho mag otieno gie to ka waduogo to ka utewa ni kare. Ka sirikal nyalo miwa administration police chief camp nikech chief camp wan go bathe ka mondo mi okonywa rita kwe maka. Oketnwa security light ma jo county ket kanyo mondo shopping center no bed maber. Machielo pi ne nitie kanyo ma sondo miriwo kalo kadhi mana papo ndite gini to mondo ride ko biro mwalo ka onge ka ginyalo miyo pigno ero ma gichomno taps go ero to wadhi maber. Machielo Urudi field ma Urudi Sec primary no ero ogernwa go mondo loko ber kaka stadium kata kama nyalo sport ground ma nyithindo nyalo time culture kata mine time gik mopogore. To sani iro ka ok oyoto nikech en temporary field. Mana kamano Nyokaramogi gi kanyi mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako ukiona iko sawa. Place bet, alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Bueno to chiemo eto onge gi saa mobro mako ni break onego bed ni bedo kod lony ni ng'iyo ni gwenda gi kamiyo gi kama to kochopo odhiambo be gin gi buok mar del koso gin masawa. Gweno mondo ifweny ka tuo mana kaka dhano sama ongima omor bende gweno legi duto te sama gingima ineno ka gimor gichikore. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru
mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 otieno. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo nyakura mgajuang kweth jotugo 21 madhi chung ne Kenya e tuke mag Olympics mag jok modak gi ng'ol mong'ere kaka Paralympics okwa mondo mi obed jombetre makare ne piny Kenya. Sima koro gidhi tuke go e piny mar Ufaransa. Maen bang' tieko ikruok margi e kaunti ma Nandi. Timno osebedo katimore e lab ma Eliud Kipchoge Complex e boma ma Kapsabet. Gavana ma Nandi Stephen Sang olero ni en gi geno maduong' gi timno mowacho ni nitiere kod nyalo mar kelo ne Kenya loch kosingo mar medo bero pewe mag tuke e kaunti no. For the first time in history, tumequalify athletes katika different events. Tuko na matumaini kubwa sana kuleta medali round hii. Our athletes are global athletes, then they compete at global events, and that is why you guys are going for Olympics. Next year you guys are going for World Championships and many other global events. What we can do ourselves as a county, and that is why as much as we are going to do a world-class stadium here in Kapsabet, what we thought was important to start with is a training facility. Kwa wale viongozi wenu ambao walipenda kuja hapa, because when they asked me to give them the facility, we were not very sure that it was going to work out. So I told Ochieng, no, we are not ready. Wait until we have equipped the facility. Jatugo machon matuka Nimo kata diver ma America Alison Gibson ochako campaign manoni skunde moko kadak mohongore mamathare oyudo sirne jopuonjre duto kapok tuke mag Olympics orumo. Alison temo lombo joka ma oyuore Olympic magen kachiel gi jatuk basketball marahuma LeBron James ni mondo mi ochiw kony mar siro skunde mag Hope mantie Mathare. Gibson ma osetuge Olympic nyadiriyo no rado gi Mary Kamau manjeta tije ka Missions of Hope International endege kabang'e no chako chenro mar manyo omenda mar siro skunde mag Hope. Owacho ni odwaro ni jopuonjre duto yud ber e skunde go motelo ne rumo tuke mag Olympics. Waiting to compete. And I was like, wow, okay, this is crazy. So I sponsored a child. And I was sitting there thinking, and I'm like, man, I want to do more with this. I want to do more with this. I want to help. And then kind of leading into Olympic trials and through Olympic trials, I thought, wow, if I make the Olympics, I can
build an initiative of, hey, let's get every child sponsored. Jatend piny Kenya William Ruto nyo timo limbe ma apoya e alap ma Talanta City ma gedo mare dhi nyime e bure Nairobi. Pauno igero ka igeto godo tuke mag laro kombe mar Africa AFCON ma ibiro bage pacho kae higa 2027. Jatend piny osingo ni gedo mar pauno dhi rumo kapok higa manyien rumo kama Kenya, Uganda gi Tanzania igeno ni biro mako kanyakla tuke mag adhula mag Afrika. Pauno kanyakla gi Kasarani igeno ni ma biro ti godo gi Kenya e bago tuke makamago. Gikanye mwatieke chendo mar migago nyakura mgajwangero kamano kuom kete mana Kaira Mogi TV aneno koth Eugene Obara kantiere Kayoli e bure Nairobi. Wacho no osebedo kodwa chendo are chakro kendo mora hinya gi chendo ni kaka osebedo kadhi mbele. Neno bende kanyo ote mar Faith Mzomo ka entiere Malindi mano mwalimu. Wacho ne jaoda Kolarango Kenya sani wanodwa dongruok kodwa ywaruok mag od buche. Mano Faith Mzomo. Neno kanyo bende ote mano moora ge Immaculate Atieno kantiere Asembo Eunice Atieno bende wacho kanyo ni entie Kisumu East Kolwa Central. James Waringa bende wacho ni embe entie kodwa kendo semo loche gichopo ne yo makare gi min gi Margaret Waringa, Brother Bernard Waringa, Laren Carol koda Joka Waringa duto gimora hinya gi chendo ni mar migago. No bende ote mar Calvo Odieny, Rico Ronald kachiel gi James Waringa. Erokamano ahinya kwa Mgajwang kuom ketera Mogi TV kata kamana weye lweta team mar mbak ndalo kamotingo kolo instrumental kachiel gi Lynn Ramogi Nyakash gibiro ka gi chendo no mar mbak ndalo na joera mag ngoma gi twak mag belo maesa masani ninga Lydia okay. Yo sister. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hao watu. Ni mbaya. They will over promise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth.